Apa Raila gik mang'eny kaka owetena Okayo osewacho. Raila notimo gik mang'eny to ne en kuyo ne Kenya kendo oganda luo chieng' Wednesday ka dhano chiewo. An mokwongo kana chiewo kadhi online tayudo ka ji opost ne en ma emojis mag ywak. Koro ne dhiani tang'o otimore. To koro ka aseneno ka nyaka leaders magwa mag ODM opost emoji mag ywak tang'eyo ni gimoro ok ber. Noka believe kaneno ka iwacho ni breaking news Raila otho. Nikech ing'e kaka wan kane, wacho kaka wan ka onge ng'a maybe osechopo higa 40. To onyuolwa kaka onyuolwa no, to oyudo ka Raila ne ma ji wero. Wan, according to me, nang'e ni Raila ok nyal tho ka higa 80. Nang'e Raila nyalo tho maybe ka higa 100 kocha cha, nikech kani winjo kaka ni pako Raila kata ka watindo, agwambo. Dhok moko ma puro ka, ichako na agwambo. Mantie wer moro be mani wero ni piny agwambo, piny yani en gima ineno ni onyalo last for long. Man mentality moro mane an go ni ati Raila ne nyalo wewa mapiyo no, anto naonge kode. Noka believe ni Raila nyalo tho ka higa 80. To emomiyo kata kane odhi e maandamano to igo lisasi tiwinjo ni gari no ko idho. An ang'e ni mano endo mane agwambo ma wan godo makata tuo ok nyal kete piny. But osetimore kaka otimore ma tuo keto rawera piny. Koro wan gima wanyalo paro go Raila mabe wanyalo endelea timo en fight for our country. Raila nok dwar gimoro ni ati idiyo jopiny ka express themselves. Sani ka wabire media ka wabire media ni nitie gik moko wabiro wacho mabe hit the government. To ka ni wuok ok acha dine Raila ko fight wuok acha tido ka iriti gi jok moko. Iwuok ni to se soi inini odhi. Mano gima ne Raila ok dwar. Devolution, 10 counties, mano gima ne Raila fight ni gino nyaka samo tho dhielo. Ka pod wacho ni nego med counties ang'o pesa. Raila tho modhielo sani ka pod oyuago mana 10 counties. Omiyo kik wawe gima ne Raila se fight odhi wasahau tu kamano. Raila nong'e maber ni ati national government ok nyal chopo ne jopiny te. Ok onyal chopo ne jopiny nyaka mane grassroots level man dala ka. Emomiyo nobiro gi idea mar county government mondo at least migi pesa mondo at least gikony joma ni piny. Mano gima Raila nokelo nwa ma wabiro parego sa asaya ma event mar devolution gi itimo ama samo 10 counties gi itimo. Raila otimo mang'eny ne Kenya ka. Raila kata sama ne nie government ni, kane government temo diyo ji matin, kata ne ane broad base kanyo to nowuoyo ni winjo ka jatend piny wacho ni ati gotie ji bunde. To kama Raila osebedo gi Ruto e government ka, to Raila nodhi mokwero ni mano gima rach mokinyal keto ng'ato ng'ol. Sama iseng'o tiend ng'ato bunde dongo ng'ol. Kano nitie gire moro matimo dongo we time nikech go tiende gi bunde. Raila no oppose. Murkomen kanodhi akene police station mano wuoye mararacha because of baby ne iyo wan. Raila nokwere moluonge mokwere ni gima wacho no rach. Mar Murkomen nodhi mo apologize. To ne do ka ng'owa baba nie government. Baba kanie government okocho ni koro ena government koro ni koro konyal wuoyo ka gima rach dhi mbele. Baba kata nie government kamano to pod gik maricho mane government baba ne luongo kendo ne wacho ni mato rach idhi kama mato nego tim kama. Nitie gik mabeyo mabeno kelo sama ne ene government. Nitie gik mabeyo manokelo kapok ota konyuolwa. An onyuola oyud ka Raila ne ma support. Ana support Raila nyaka sama aonge ID. Lakini anang'e Raila ne mawero. Akia manifesto kaka nasomo mar 2018. Ana support ga tu Raila nikech nang'e ni mane thuond luo. Mako wacho left to dhano dhi left. Ko wacho right to dhano dhi right. Erokamano ahinya.